TV Mombasa. Thoth nyithindo mani piny mar higni 5 wito ngimagi nikech tuoche kod kute mamako remo mamiyo del ok ti maber, kit tuo moyang kaka sepsis. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok mar CHAMS ma bende yango ni nong'no, malaria kod ayaki bende kawo ngima thoth nyithindo mani piny mar higni 5. Judith Omondi ni kod matut ewi ripodni. E chiwruok mar piny Kenya kokalo kuom migawo mar thieth kedo kod tho mar nyithindo matindo e pachoka, matut chakore gi yango tuoche makelo tho makamagi. E nonro ma otim ewi nyithindo 632 ma osewito ngimagi, thothgi tho nikech kute kod tuo mamako remo kendo kelo midhiero mar yweyo. Kopogore gi magi, nong'no nego 16.5% mag nyithindo, ayaki 11.9%, malaria 11.2%, ng'ol gi tuoche ma inyuologo nyithindo to nego 10.1% mar nyithindo. E kwan mar nyithindo 632 mane otimnegi nonro ni, 549 tho nikech tuoche kaka pneumonia. Nyithindo mathogi 78.2% tho nikech tuoche ma inyalo geng', ka 4.1% to tho kaluwore gi tuoche ma inyalo geng' ka oket weche moko tir. E kwan mar nyithindo mane otimnegi nonro ni, 176 ma en 27.8% gin nyithindo ma minegi ni kod tuo mar ayaki. E nyithindo 186 mane oyang kilo maggi, 68 ne ni kod kilo matin 2.5, ka 280 to ne ni kod kilo matin kabisa. Nonro ni kopogore kod Kenya bende otimie e pinje mamoko kaka Mozambique, South Africa e kind mamoko. Omenyo ma okalo nyithindo ahinya to ma inyuolo kod jonyuol man kod tuo mar ayaki mawito ngimagi kendo ni e lai manyime kipimo kod tuoche mamoko. Bedo ni piny mar Amerika ne ochungo sir mare ne thieth machalo kaka mag ayaki, malaria e kind mamoko, ripodni keto Kenya kama rach, kendo mondo mi ores nyithindo mani piny mar higni 5 to wito ngimagi, piny owacho winjo ket chenro makare mar kedo kod tuochegi. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jongi, ripot mar Judith Omondi ema dwanwa kawo godo yweyo mokwongo.